Odhi e okang' machielo. Penjo mara mana kaka napenjo, mana kaka nuneno kuonde mane pichau nitiere, dipo ni kwano ema osechakore koso en dongruok ema itimo? Ere tudruok manitiere kind dongruok gi kwano ni? Nikech kwano ma 2027 nitiere joma biro betie machopo e yiero, nitiere jok moko ma bende samoro ok bi bet e yiero no. Kata kamano ng'ama pod ngima sani bedo gi geno ma kiny. Ang'o matimore? George, erokamano ahinya. Yiero ka yiero kosetimore to josiasa duto te go wang'gi mbele e yiero mabiro. Omiyo gima dhi mbele sani en dongruok migogo kwano mar yiero ma higa mar 2027. Gimomiyo awacho kamano, mokwongo ineno ka kidienje ka kidienje, dhoudi ka dhoudi riwore biro machiegni. Jo Masai winjo ka wacho ni wan koro wadwa ni mondo wabed gi chama achiel. Chama en mitoka midhi mi mi midonjo go e telo. Jo Coast bende ineno ka nobet piny kweth te moriwore ma giwacho ni wan ka koro idwa wuoyo kodwa to iwuo kodwa gi duol achiel. Nyiso niya wanyalo miyi wanyalo miyi miwa miwa dongruok mondo wabi wamiyi kura e higa e higa mar 27 kabiro. Jowa ma jo Mount Kenya bineno ka riwore e tok Rigathi Gachagua ka giwacho ni wan bende wariwore nyocha wasemiyi to mondo wachak wamiyi kendo koro chik dongruok Korwa koni. Korwa koni. Omiyo kwano manitie sani en kwano dongruok ming'iyogo 2027. Ok en dongruok mar ni noyiera mondo ati ne japiny mondo jopiny. Ang'o momiyo awacho kamano? Abiro nikech ang'e ni idwa miyo Ken Ondiek. Abiro. Kane ineno kane ker odhi kata Nyanza, ineno koyawo nyaka ofis mar UDA ei Homa Bay mane pok obedo nyaka nene. Nyiso ni en kwano obiro ka gima obiro okelo dongruok lakini en kwano mar 2027 eming'iyo. Emomiyo ineno kosidho party, osidh ng'ani, okaw Ken Ondiek gini mabe nyocha jo ODM nyocha ka koro sani oketi gin coordinators mag UDA ei Luo Nyanza. Nyiso ni igo kwan dongruok ikelo king'iyo godo yiero mabiro. Onge ng'ama timonwa dongruok ni mondo nikech noyiere kaka ker kata nikech noyiere nade. Wan kaka oganda mar joluo, wan bende onego wariwre kochako kochakore milambo nyaka nyandwat mar Luo. Okay? Wariwore to wabedo e tok ng'at achiel. Kaka ineno kogendni duto te riwore mondo mi gigo mbaka mar dongruok masani gi yiero mabiro. Lakini Ken Ondiek gini tamowa kaka joluo ni wan kik wariwre, wan kik wabed bang' ng'at achiel. In fact owacho niya, wariwre lakini waluwe kaka Ken Ondiek. Ineno, en ema koro dwa bedo rwadhwa nikech Raila Amolo Odinga Okego Neya jakom oluongo ni Farao. En ma koro en Musa, odwa bedo Musa mar joluo. Ma koro dwa ting'o joluo, koro dhigo Kanaan. Owacho pile kod liete ni Kanaan wacho ncha wadwa dhiye cha, ni otamore. Ni koro waluw Ken Ondiek wan joluo oganda makwar. Koro Ken Ondiek ni ema koro waluw, koro ema dwa bedo jatendwa. Wan koro wawe ODM. George, but nyaka in. Iwe ODM. Aonge duond bura moro In amora. kaka jaluo, iwinjo in kaka jaluo. Aonge duond bura moro Iwuog amora. awuoga ka kachiel kachiel, mano Ken Ondiek. Iluwe, iluw bang'e nikech jamoko ka. Okay. Abiro, atieko, atieko. Tiek Robert Ken Ondiek mondo ni, wang'e ane ema Ken. dwa dhi kodwa kaka joluo ir Ruto. Madwa dhi wuoyonwa gi Ruto ni a Ruto, ka ok imiyo joluo gimoro, to in koro waweyi. Ken Ondiek ni madwa dhi buogonwa Ruto. Jodalawa, kwano magore sani en kwano mar 2027. Omiyo wan kaka oganda ma joluo, nyaka wariw wiwa mondo wang'e kuma wadhiye. Ken,